Jatend migawo mar omenda Mbadi ojiwo rowere mondo osom kendo kol paro mar chik mar omenda manyien kapok gigoyo kod kite. Mbadi odhi nyime kod umo iye piny ni onge osuru manyien ma paro mar chik manyien mar omenda dhi medo ne jopiny. Kristo wino ni kod ler mathoth. Kaka Johana Jabatiso e thim, jatend migawo mar omenda Mbadi odhi nyime kod payo yo ne paro mar chik mar omenda manyien e okenge mar muko sigingi mane rowere mag Gen Z oketo e nyim paro mar chik mar omenda mar higa mokalo. Something that we noticed is that Kenyans don't want higher tax rates. So that is the bottom line. Number two is that as a country we are agreeing that we need a stable, predictable, certain tax regime. Now that then informed the preparation of our finance bill. That this finance bill has no major adjustments in tax rates. Girieko kod wang' mabith maneno mabor ka wang' otenga, Mbadi okwayo rowere mag Gen Z mondo som paro mar chik mar omenda manyien kapok gilwar kode e chuodho. And so before muanguke nae na hii budget yangu, hii finance bill yangu, vile mlianguka na ile ingine, I want you to take your time and just understand what is in it. Yeah. And it is a very good question that you have asked. What we have done with this finance bill is simply to make tax system more efficient, to streamline it. Kao twa kod rowere e bore Nairobi, Mbadi odhi nyime kod goyo milome ni onge osuru manyien ma idhi medo jopiny e paro mar chik mar omenda manyien. Kaka yo mar nyong'o chuny rowere masomo e mbalariany kod ute tiegruok mamalo, Mbadi oliero olemo machwe kendo mamilimili ka onyisogi ni e bajet manyien hola mar konyo jopuonjre e mbalariany mong'ere ka HELB omi omenda maromo bilion 40. How many of you, for example, many I'm sure here are university students. And I'm sure one of the questions you will ask me is how much have you provided for HELB? Is that not so? How much have you provided for scholarship? Because we also have a component called scholarship. Yeah. And I will answer you, yes, 41.1 billion is for HELB. 16.9 billion is for scholarship. But the question is, were you involved at the sector meeting? When the sector for education was meeting, how many of you, your leaders, presented your case and said, as you divide this envelope, we want help to be this much because the number of students are increasing. Nyong'ong mar Mbadi bende omenyo chal mar ochumi ka olero ni tiere geno ni ochumi mapacho kae dhi dongore gi atamalo 5 e hiko mo manyien kendo miyo serikal osuru mathoth e chwalo chenro mag dongruok. Has received a boost because of paying the pending bills that have been outstanding. In fact, most of the road contractors are going back to the roads. So with the construction industry coming up, because there were just 3 sectors which were not doing very well, construction, manufacturing has not been doing as we want, but it has started also showing positive signs for March. And finally, the mining sector, mining and minerals. Again, the government is putting some targeted efforts to make sure that those comes up. With that, if we get 5.something% economic growth, clearly our revenue will come up. Mbadi oseyudo puoch gi pak kuom twak kod jopiny e kinde ka kinde kendo chiwo ler mathoth ewi migawo mare kipimo kod jotend migepe mag omenda mokalo. Kristo Wino, Ramogi TV, Nairobi.